Miriam Abeid ka intiere kaunti ma Kisumu. Miriam, iwinjo moko kuom paro mopogore opogore ma bende joneno mago chwalonwa okinyi ma kawuono. Moko kuom gi kwedo matamra gi nono kwatiyo kod ranyisi ng'ato wacho ni ponono ng'ama nyako joma nyiri manyalo bedo momeo kaluwore ni kawuono itedo kae omiyi loka turu bende par ni intiere kod lo iweyo dichuo ni omiyi lo idhie machielo ochako omiyi lo pachi kopogore kotudore kod mano. Gima nyalo wacho ne ng'ato kanyo en ni mokwongo nyaka wa acknowledge ni joma mine gi gin nyithindewa ma wanyuolo, gin nyiminewa, gin mondewa. To koro ng'ama onyuol kawacho ni en nyathine manyako ok onyal miyo lowo. To nyathine manyako no ka ng'ato kendo koro chandre donge chako ting'o nyithindo duogo go dalane kanyo. Koro I stick to my first point, or rather my opening statement. The biggest hindrance to women owning land or land issue when it comes to women remains the societal attitude towards joma mine. Mar ariyo gimoro ma winjo kanyo modwa chwanya matin en wach mar ni ng'ama dichuo monyuolo nyithindo manyiri manigi nyamin gi mamin gi bendo kendi nyalo wacho ni ng'ama mama komi gi ma empower kata kaka lowo to ni koro bro mone vumilia ndoa ondik kanye ni kendruok en gima ji vumilia. From where I sit, I believe marriage en gima ber monego kelne dhako gi chuore gi nyithinde more ngimagi. Mar ariyo, adwa ni mondo awach ni piny change. Ok inyal wacho ni kawa wacho ni koro joma mine mondo wa encourage society omi joma mine low. To ni koro mano we are going to erode our family values or our customary laws. To me, I feel the world has changed. Whether we like it or not, piny olokre. Sani kiyudo joma mine kata mana par. Tiyudo ka on a good day, abich kuom gi kende mane keny. Joma mine ma hikgi oromo dhi katedo. Iyudo ka abich kende man nadi ema nie kend. Tabich mokend go be gin keny moro miyudo ko wacho ni ana beta kanyo nikech aonge kuma dhiye. Ana beta kanyo nikech an gi nyithindo. Tiyudo ka abich moko gi samoro tamre, samoro bende pok giyudo nikech society bende sani empower joma mine. Koro iyudo ka empowerment mar joma mine no bende koro miyo joma mine nigi ang'owa, nigi a lot of alternatives when it comes to kendruok. Omiyo ana wacho ni I am one of the most conservative people when it comes to customary laws and even cultural norms. But again, nyakawa accept that the world is changing and marriage is not what it used to be. A classic example would be, ko kenda sani, anyolo nthinda ariyo, kendruok no kethre. A marriage kanyo, onge lo momiya nikech dalano joma mine ok mi lo. Chuorano oriemba gi nthindo, adok kababana, dala korwa kanyo, be onge gimoro momiya nikech ok mi joma mine gik moko. Don't you think ni sama ting'o nyithinda dok go ir babawa, I'm going to become a liability to my family. To ka family nano o miya lo mo empower, kaka nyaminwa maduong' man kanyo wacho ni ouso mare mochako go business. Don't uso lo kwano achako go business so that my failed marriage or my failure in marriage does not become a liability to family mara. Anagombo ni jopiny onagi or accept ni anytime you empower a woman, even a single woman, you empower the entire society. Because women can become an asset or a liability, depending on how we treat women. To issue land, mi nyithindi manyiri lo. In fact, kabet kodikai kaka ng'ama mama monyuolo nyathi manyako. I feel challenged by the story ma Mheshimiwa Fatuma wacho mar Mama Aida. Kata mare mo wacho ni en bendo gendo dalagi. Going forward, I think I want my daughter also to build something in my land. Mama Shoni, this land, I gave it to my girl, and this is her house. Tomorrow, if she decides to want to get married, it gives me joy to know that I gave her a law, and she has an alternative to come home. Marriage sometimes can be very toxic. You are looking for a place to hide your head. It could be a very good thing. Nyathii manyako ogedne, dalagi. She can come and take a break there. Koro, when it comes to societal norms or other cultural laws, we must also accept that the world is changing. It is the bitter truth. I'd love for us to keep sacred our customary laws, but it is not realistic in today's world. Ilero kanyo makare ahinya. Wini ka pod iluwo twak ka intiere Kilgoris. Nitiere janeno wa moro mano Ruth nyathii Ochieng' ma bende